kawuono. Ka wadhi wechego mag somo, nyakwa Ramogi en ni jatend migao mar somo Ezekiel Machogu igeno ni dhi chopo e romo mar jotend sikunde mag sekondar mag counties ma Kisii kod Nyamira e nono weche mag somo. Machogu dhi romo gi jotend sikunde go kaachiel gi jo arita kwe kotelnegi gi county commissioner e skul sekondari ma Kisii. Thor mar wach en nono weche somo moloyo to kinde ma jopuonjre chano timo penja madongo. Watudore achiel kachiel gi Crispin Otieno ne ler mar romo ni. Crispin, kinyalo winja nyaka sani romo makamano chopo kanye? Jatend migao mar somo se chopo kose podi entiere yo obiro kono? Crispin. Awinje yo makare mana kaka wachono antiere e skund sekondar ma yawuoyi mano ma Kisii kama odiochieng' ma kawuono jatend migao mochung'ne e somo Ezekiel Machogu dhi timo romo dakika machuok kochakore sani kaachiel kod kodhi rado kod jotelo mag skunde mopogore opogore mag primary mawuok e kaunti ma Kisii kaachiel kod kaunti ma jirani mano kaunti no ma Nyamira. Nyaka sani jo puonje kata jotelo mag skunde mopogore opogore rito jatend migao no mondo chopi ma inyisowa ni ikruok osebedo yo makare dakika machuok nyaka motelo ne sani angne oradgi angne wane Machogu ka donjo kawa ala nyisi gino matimore. Magi gin moko kuom jotend skunde mopogore opogore mochopo ka kinyalo neno mantiere kar bele office ma skundni mano en Director of Education ma county ma Kisii kaachiel kod nyawadgi ma county ma Nyamira. Wan gi nyaka jotend obila ma chopo e skundni ma bende dhi timo romo kod jatend migao ma somo mano Ezekiel Machogu. Maling wachore ni thor mar wach mamiyo Machogu entiere e skundni rado gi jotelo kaachiel kod jotend skunde mopogore opogore e kaunti ma Kisii kod Nyamira en mar keto ikruok makare ne penj maduong' machakore wige machuok kochakore nyaka sani. Omiyo mane momiyo ji nika jirito gisiso jatend migao no chopi angne giwinyane ni owachang'o kalore kod weche mag skunde. Mana adwa ni mondo alos kod moko kuom jotelo ahinya ma ochung'ne jotelo mag kupet ma kaunti ma Kisii ginyiswa ni gin gi paro mane kuom romo ma jatend migao Ezekiel Machogu dhi timo. Karibu katika runinga ya Ramogi. Hebu tuambie kwa kiufupi tu mkutano huu wa leo baina yenu na waziri wa elimu Ezekiel Machogu ni umuhimu ni upi? Asante sana Crispin. Tulialikwa hapa kwa sababu kwamba CS anakuja. Tulialikwa hapa kwamba CS anakuja na anakuja kuzungumzia mambo ya mtihani. Nia yake ni kuhakikisha kwamba amehamasisha kila mtu kwamba tunataka mtihani safi. Hatutaki wizi wa mtihani, ili watoto wetu wapate alama ambazo ni zao, zile ambazo wanaweza kupata, kwa sababu tukipata wizi wote wa mtihani unaleta changamoto kwamba watu wanaenda kufanya taaluma ambazo hawaziwezi, na hao ndio huwa wanaleta matatizo katika kazi zao baada ya kuingia kwa taaluma ambazo hawaziwezi. Kama viongozi wa muungano wa Kupet County ya Kisii, mnaona matayarisho yako vipi kuhusiana na kufanyika kwa mtihani huo wa kitaifa? Tayari supervisors na invigilators washatambuliwa, wanaendelea kufanyiwa training kwa sababu kwa gatuzi kama Kenyenya, Gucha walifanyiwa training jana. Leo wamefanyiwa Nyamache na Sameta. Kwa hivyo ninaona maandalizi yanaendelea vizuri. Mashule pia yameambiwa yakaandaa madarasa vizuri. Sasa kila ambacho kimebaki ni kukutana na waziri wetu aweze kutupa mwelekeo mpya ambao utahakikisha kwamba tumedhibiti mambo ya wizi, kusikwe na wizi wowote wa mtihani, ili kila Mkenya apate haki katika mtihani huu. Hebu zungumzia kiufupi kuhusu matayarisho ya shughuli hiyo. Matayarisho ya mtihani wa kitaifa kwa walimu vile vile wanafunzi. Kwa mwaka huu kila ambacho kimenishangaza kidogo ni kwamba shule nyingi ziliweza kumaliza syllabus kwa muda unaofaa. Zilimaliza hata muhula uliopita. Licha ya kwamba muda ulikuwa mfupi, na walimu pia walijitolea sana wakahakikisha kwamba wamemaliza syllabus kwa muda ambao unafaa na wanaendelea kuandaa wanafunzi vizuri. Nina imani kwamba mwaka huu kuna uwezekano mkubwa kwamba matokeo yatakuwa mazuri zaidi ya mwaka uliopita. Asante sana. Asante. Mano Laban ouko mano jatelo mochung'ne Kupete County ni Kisii angne walos kod kendo bang'e kanyo tok ka jatend migao mochung'ne weche somo Ezekiel Machogu osetimo kod giromo kendo bang'e kanyo angne jatend migao no twak kod jofwambo tok ka gisetiko romo ma
giromo kod jotelo mopogore opogore sekta mar somo e kaunti ma Kisii kaachiel kod sekta kaachiel kod kaunti ma jirani ma Nyamira. Miyang' ne watudre kodu kanyo to kang' jatend migao no osetieko timo romo kodgi kang' gitwak kod jofwambo e skundni ma yawuoyi mar Kisii. Erokamano ahinya Chris.